Odhiambo machielo maber nyako Ramogi warwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore. Odiochieng' kawuono weche otimore mathoth ahinya e piny Kenya. Koting'o kodaka wacho kata mana ketelela nyinga jotend migepe makoro dhitie telo manyien ma jatend piny Kenya William Ruto matimore mana jumbe ariyo kende bang' chao mabati. Parni ma en gima ne osingo to ganda jo Kenya ne rito kendo timo ma bang' romo kod jotend migepe mayando osebedo ka tiyo e kinde loch mar jatend piny mosedhi e yweyo ne tich Uhuru Muigai Kenyatta. En wacha bendo senyolo paro mopogore nyako Ramogi kaka oganda golo pachgi kamoko be neno ka gima okoriwo oganda duto ma pacho ka yiero makamano. Jomoko penjo ni to gwenge wato ni kanye bende gini nyiso adieri chal mar piny Kenya kaluwore kod ogendini mopogore opogore. Waiko ni mago tino makawuono nyako Ramogi to mokwongo wang'e thuond weche. We have again the other very important position, and that is the position of the Prime Cabinet Secretary. And I have appointed my brother, Wycliffe Musalia Mudavadi, into that office. Jatend piny Kenya William Ruto lando jotend migepe ma obiro tiyo godo e loch mare. Jatendo bila Hilary Mutyambayo kao yweyo marutaya ka George Kinoti ogwetao kaka jatendo kwach kich. We are confident that with the lessons learned from COVID-19, we are in a better position to be able to mount a response compared to before. Luoro nitiere ni counties prario ma pacho kanyalo yudo midhusi mar Ebola. Ka sirikal ma Kenya to wacho ni ikruok mar kedo kod tuono okete yo makare. Machiegni nyako Ramogi erokamano kuom kawo thuolo ni kendo bedo kodwa e chenro ni mar Oimore. En chenro makoro wadi bedo godo kuom chiegni sama ngima omiyo ng'ata manitiere mabor ywari machiegni nikech ma e televisen makoro ni nyime e kinde mamoko e pacho ka. Bende koro warwaki mondigo kodwa mbaka to dikodo wantiere kanye lai marote machuok ariyo adek auchiel nono ne nyiswa pachi kotendre kod mago mwaiko nitiere makawuono. Bende wantiere mbui Ramogi TV e Facebook nyalo chiga achiel kachiel bende miwa pachi e mbui kanyo. Parni wachako weche manyien mag Oimore. Nyinga en George Bati, jaloko maro iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga Lydia Okeyo machiegni. Wachako mago motendegi weche maga iko e piny owacho mar jatend piny William Ruto. Jatend piny William Ruto oyango jotelo mabiro konye e tayo piny owacho mare kaka jotend migepe kod lemo mamoko madito mag piny owacho. Ruto yango tich ma jalopne Rigathi Gachagua biro timo kod ma jatenda migao maduong' Musalia Mudavadi biro tayo e piny owacho mare. Ndalo 14 nyaka ne ochamo ma kaka jatend piny Kenya. William Ruto ochako keto kenge manyiso kaka piny owacho mare dhi tiyo ka oyango jotelo mogwelo kaka jotend migepe kod lemo mamoko madito e piny owacho mare. Kopogore kod bedo ne jalup jatend piny Kenya, jatend piny William Ruto miyo jalup ne Rigathi Gachagua tich mabiro konye tayo chenro mag migepe. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Number 4, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. Number 6, he will coordinate the planning and supervise the implementation of development partners funded programs and projects. And he will oversee public sector reforms and any other functions as I may assign him from time to time. Elendo no mabende omiyo jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi lemo mar jatend migao maduong' kata Chief Cabinet Secretary. Lemo ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en lemo mar adek kuom biye pachoka. Ruto yango tije ma Mudavadi biro timo koting'o tudo tije mag migepe. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments.
in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects. Number 3, he will chair and coordinate national government legislative agenda across all ministries and state departments in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in both National Assembly and the Senate. He will facilitate interministerial coordination of cross-functional initiatives and programs. He will also coordinate, number 5, and supervise. He will coordinate and supervise the technical monitoring and evaluation of government policies, programs, and projects across ministries, and of course perform any other functions as I may assign him from time to time. Kopogore kod lemo mag migepe, jatend piny oyango Harriet Chigai kaka jang'ad rieko ne piny owacho ewi ratich joma mine, Monica Juma kaka jang'ad rieko ne piny owacho ewi arita kwe ma pachoka, kama Siwanjau ogwele lemo mar jagoro mar buch jotend migepe e piny owacho mar William Ruto. Bang' keto ayanga jotelo mogwele lemo mag jotend migepe, ting' koro dong' ne jood bura mamalo mar goyo gi kogno kendo puodhogi kapok gichako tich ayanga kaluwore gi kidieny mar 152 mar chike ma pachoka. George Bati, Ramogi TV. Kormo ikwadhi mbele ni jatenda piny Kenya William Ruto yero Justin Muturi kaka Attorney General manyien ma pachoka. Muturi koro kao kar Attorney General machon Paul Kiara Kariuki ma osebedo e apisi no are higa mar 2013 nyaka 2022 e boten jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wakelo ni sigana mar Justin Muturi mane osetiegore kaka okil e kabang'e to donje weche mag siasa. Justin Bedanjoka Muturi nonyuol tarik 28 dwe mar Ang'wen higa mar 1956 e gwenge mag Mbere North e County ma Embu. Nosomo e skund sekondar mar Ui ma Kangaroo e kana odonjo e mbalariany ma Nairobi kama noyude digri e weche mag chike higa mar 1981. E higa mar 1982 nodonje ka tiegruok e weche mag chike mar Kenya School of Law. E higa mar 1982 Justin Muturi nodonje doho kaka jang'ad bura e weche mag mibadhi. E higa mar 1997 Muturi nodonjne gi ketho mar mibadhi kama ni chik nong'ado bura ng'aya bang' yudo mit bilie koya kuom jatend osiptal ma Masaba Dr. Geoffrey Joel Momanyi kod jaode Felgona Akodhe manodonjnegi. Mano omiyo Muturi ogo tao kaka jang'ad bura kata obedo ni burano nowitoko. E higa mar 1999 nolaro kom kar chung' od bura ma Siakago kama noyombo mobedo jaod bura ma Siakago. E higa mar 2002 nobedo chief whip mar kweth mapingo piny owacho. E higa mar 2007 kod 2013 nochako laro kom od burano to kata kamano kwano manogo ne ok odhi kare kendo noyombe yierogo. Duond bura mar Jubilee noyiere kaka spika mar od bura e higa mar 2013 e bwo tend Uhuru Kenyatta kom manobedo e nyaka higa mar 2022. Bang'e noriwore gi kweth mar Kenya Kwanza e siro William Ruto kaka jatend piny Kenya. Bang' dayo dhoge gi od bura ma pachoka, Justin Bedanjoka Muturi biro bedo Attorney General mar 8 nyaka ne piny Kenya yud loch e higa mar 1963 ka koro dhi kawo kar Paul Kiara Kariuki. Modhi ani nyime Lydia gi mago motendore gi lokruok manotim kawuono kama koro wang'iyo ni to e weche mag bad migawo mar obila weche chalo nade. Jatend piny Kenya William Ruto e kinde lando jotend migepe 22 e kar jot mar tend piny Kenya boma ma Nairobi olando ni ogai mar bad migawo mar obila Hilary Mutyambai okawo yweyo mar dhi rutaya ka jatend bad migawo mar Okwach Kich George Kinoti to ogwetao. Jafo mar Walter Nyambaga ne kar jot ma jatend piny owacho kendo omiyo mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto gikone to tengo lwet jotend migepe mane ogwel kod Uhuru Kenyatta piny owacho mar Jubilee kendo owalo jotend migepe manyien 22.
Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua kod Musalia Mudavadi utiyo kod thuolono keto ayanga ni ogai mar obila Hilary Mutyambai okawo yweyo mar dhi e rutaya kaluwore kod del malit ma en godo kendo koro walo Japheth Koome mar kawo kare. Koome ne en komanda mar obila e kaunti ma Nairobi kendo bende ne en jachiw tiegruok makende ka tiegruok mar obila ma Kiganjo. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has. E kindeno, Ruto keto e lela ni jatend ofwamb kich George Kinoti bende ogwe tao kawuok e apisi e kendo bad migawo no timo ikruok makende e seche ma idhi landi thuolo mar jok madwaro lemo mare. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. Ramogi TV rango ng'iyo mosebede kinde Hilary Mutyambai kod tend Kenya Kwanza e kinde mane jatend piny William Ruto timo kampen mar seto ombulu kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua e kweth mar Kenya Kwanza ne ng'ur yo ma bad migawo mar obila ne tayo godo tije e kendo ne gibuono kaka Hilary Mutyambai ne chwalo tije. Na ningetaka kuuliza hao police officers kisirisiri, mkipata hao watu wamesimama na Kenya Kwanza, mpeane maoni yenu vile mngetaka polisi ikae. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyocho timo limbe e yodho wadh Nam Chumbi ne okoni bad migawo mar ofwamb kich mondo we manyo ji apisi mak mana ni gibulie ng'ori apisi magi mantiere Muthaiga. We have told DCI to go back to Kiambu Road and wait for crimes to be reported there. They have no business in government offices, hovering all over and creating a toxic environment for service delivery. We cannot have detectives in government offices because they poison the atmosphere and the environment for civil servants to deliver. Ruto motelo ne mane soko bad migawo mar ofwamb kich kod mano mar obila mane owacho ni itiyo godo e yor siasa. Hilary Mutyambai ne okawo yweyo mar yudo thieth kaluwore kod midekre mane oyango ni ne entiere godo ka bende ne oketo Nur Gabo mane okawo kare kuom thuolo mane oyudo thieth e pinje ma oko. Bang' jatend piny William Ruto walo jotend migepe 22 mabiro kawo tije mar tend migepe mopogore opogore e ting' koro dong' ne jo od bura mar go kogno kendo walo ka bende ng'utgi oromo jok mar dhi nyime kod tije mag jotend migepe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, State House, Nairobi. Batiwinjo ka Walter nyiso kanyo ni brongi ka ng'utgi oromo jok. Samoro bentie ndalo miseyudo ko dadho jo tend migepe mamoko lwar. Nitiere moko ma iwacho kaluwore kod samoro bedo ni nitiere chilo moro amora mar mibadhi manyalo bet ni miene kata ka ok ochopo rang'iny mar somo kata lony kaluwore gi dwaro mar chik. Bende kopo nitiere tudruok gi weche mag siasa, bende dwaro ni chik kaluwore gi chik dwaro ni ng'ata miro ka jatend migawo ok bed ja siasa. Mago gin gik ming'iyo. Kaka nwasingo abro menyo mago nyakorom gajwang' kwa dhi mbele ne jumbe ariyo tok chao muma mar apisi. Jatend piny owacho William Ruto oyango jotend migepe makoro biro konye tawo piny owacho mare. Ruto oyango listi mar jotelo e lemo mopogore opogore. Lendo manotime kar jot mar ker kata jatend piny Kenya manitiere boma ma Nairobi odhiambo ma kawuono. Jatenda migawo mar riwruoge mag saga biro bedo Simon Chelgui. Jatend migawo mar pur en Franklin Linturi. Karo jatend migawo mar tudruok Koramoga Jwang' biro bedo Eliud Owalo. Jatend migawo mar jotich koro e piny owacho mar William Ruto dhi bedo Florence Bore. Jatend migawo mar lweny Eden Duale.
Jatend migao ma ochung'ne weche mag alwora kaachiel kod bunge dhi bedo Roslinda Soitan Tuya. Jatend migao mar jotich kod chwech bro bedo Aisha Jumwa. Jatend migao mar weche mag tuke Ramogi lemono koro kete lwet Ababu na Mwamba. Kabang jatend migao mar somo bro bedo Ezekiel Mashoga bende koro bro kao kar Profesa George Magoha. Jatend migao mar mwandu mag bwolo dhi bedo Salim Mvuria. Jatend migao mar wechego mag thieth Ramogi Juang biro bedo kanyo Susan Wafula. Kineno migao mar weche mag pinje Afrika ma ugwe, jatend migao koro dhi bedo Rebecca Miano. Ka jatend migao mar ohala kod kembe biro bedo kanyo Moses Kuria. Migao mar weche mag tudruok pinje maoko mane en gavana mar kaunti ma Machakos Alfred Mutua ema koro milemono. Kabende Alice Wahome koro kanyo bro kao telo kata mana migao mar pi kod ler. Jatend migao mar weche mag limbe dhi bedo Penina Malonza. Kabende jatend migao mar lo kod wechego mag udi bro bedo Zakaria Mwangi. Jatend migao mar weche mag teko kod modhi oketi lwet Davis Chirchir. Kapeini kod wuodhe ma pacho Ramogi Juang koro ni lwet Kipchumba Murkomen. Migao mochung'ne weche mag arita idhi maki kod Kithure Kindiki ka od bura mamalo mogik mar piny Kenya biro puodhe kendo miye lemono. Kabende koro omenda kata ofuku ma pacho ka koro dhi bede lwet Njogu na Ndung'u ma bende koro dhi kao kar Ukuri Atani. Kineno jotend migepe mogwel gibiro rito mondo mi jood bura mamalo puodhgi eka gichak tich ayanga. Od bura ibro yaw Ramogi Juang chieng' tich ang'wen mar jumani. Kwa dhi mbele Ramogi Juang jopiny mopogore opogore koro golo pachgi ewi yiero ma jotend migao ma koro nogol gi jatend piny William Ruto. Judith Omondi miyowa kaka jopiny owuoyo morwako kod mago mogolo paro mopogore ewi lendo ma otim midhiambo ma kawuono. Mana dakika machuok bang' lendo mar jatend piny Kenya William Ruto ewi jotend migepe, jo Kenya kokalo e mbui maggi ogolo paro mopogore opogore mag puoch kod pak, seyo kaachiel kod jipo ne jotelo ma oyier. Jatelo ma oyier kaka jatend migao mar somo Ezekiel Machugo kokalo e mbui mare mar Twitter ogo erokamano ne jatend piny Kenya kuom miye thuolo mar tayo chenro mag somo e pacho kae. Kumachielo, gavana ma Nakuru Susan Kihika bende opoyo Zakari Mwangi e bedo ni oyiere kaka jatend migao mar lo kod udi. Justina Wamae, mane en jalup George Wajakoya yiero mokalo, bende oro ote mag puoch ne jatend migao ma oyiere migao mar thieth mano Susan Wafula. Kaunti ma Kisumo bende moko kuom jodak chiwe pachgi. Wan kaka joluo pod waparo mang'eny ni mondo rais oparo amomiyo wago tin, omiyowa kata directors, PS gi bende omiyowa mondo at least wanyalo yudo kaka wambe Nyanza ka koro wane government together maonge gimo ni sirikal oyiero konchiel konindo konchiel. Jomo yiergo to gin joma nyalo tiyo nigi nikech ng'eny gi pok notiyo ga tije moko mag sirikal mwaneno. Moko be nitie moyiere igi mane gin jo siasa. Good example en Kithure Kindiki. Koro kimi interior to interior no donge madir gi security. Then that security obro bedo gi that hunger ich wang moro mane gin go mag siasa. Kisii, moko kuom jodak yuak ewi wach mar ni Fred Matiang'i ok oyudo lemo mar jotend migepe kata bedo ni giyudo thuolo e migao mar somo. Kupata waziri ambaye ni Ezekiel Machogu anatuwakilisha huko juu kama waziri wa education, tunashukuru hiyo sana, lakini tungeomba, lakini sasa ishafanyika kuwa mheshimiwa Matiang'i angekaa kwa hiyo kiti, lakini sasa amepokonywa. Tunashukuru pia. Kitu ambayo tulikuwa tumesitikika nayo ni kwamba usiasi ya Matiang'i tumenyang'anya, tumepea kwenda Garissa County, na hiyo tumelia sana, lakini tunapongeza. Puoch gi pak ni jatend piny ichiwo koa kuom moko kuom jotelo e kaunti ma Kirinyaga. Kirinyaga Central tunashukuru rais na naibu wake sababu wamekumbuka tulikuwa tumepatiwa kiti ya deputy president, tukasema hatutaki, tutakuwa tunakimbia hapa Karatina, na tukachaguliwa mmoja wetu
Madam Wajao akuwe secretary to the cabinet. Komachielo, jodongo mag oganda Meru bende onyiso mor magin go kuom yudo thuolo mathoth e tend migepe ahinya to mano mararita ma okaw kod ngire Kithure Kindiki. Ametupatia waziri Embu, akatupatia waziri Tharaka Nithi, na pia akatupatia waziri Meru, na ya maajabu imeenda area ambayo hazijawahi kuwa na waziri. Nimpongeze rais kwa kuchagua Kithure Kindiki kama waziri wa interior. Profesa Kindiki, tumefurahi sana kwa uteuzi wako na tumefurahia sana mkono wa rais na macho ya rais kuangalia Wameru. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi jopiny medo golo pachgi e weche machalo kod mano. Koro wadhi ane gima gavana mar kaunti ma Kisumu wacho. Gavana ma Kisumu ngire Peter Nyang' Nyong'o owacho ni chiwo thuolo makare ne jo-Kenya duto okobedo kaluwore kod jotend migepe ma jatend piny William Ruto oyango midhiambo ma kawuono. E oboke mano ore ute fwambo, Nyong'o medo ni chenro mag dongruok kod gwenge kara devolution ok omi pek ni mar ok omiye migape mowacho ni ento katiba mapachoka. Okwayo piny owacho mondo mi orangie machiegni kendo matut telo mag kor gwenge e piny owacho manyien no. Lydia, wadani mondo wadhie yweyo moradundo gi wachno mabende en paro ma ogol kod gavana ma Kisumu Peter Nyang' Nyong'o bende tero wa yweyo ni. Ka bende oken mana gavana kende bati magolo pache. Nyikora Ramogi bane no kanyo kantiere kod paro mopogore ma bende gimedo golo. Neno kanya Mary Nyamwalimu wacho ni entiere Canada kendo neno wayo makare. Lea Siprosa wacho kanyo ni okomor gi kaka Ruto owalo jotelo go. Wacho ni kaka mano mar tuke kama erokamano ahinya. Paro moko nitie nyaka Ramogi Jong kada kamano erokamano. Alan Onyango wacho kanyo ni embende okomor wacho kaka ndalo mag campaign ni nyiso mama mboga gi baba mboga gi boda boda. Nitie baba mboga. Ini so ji paroga para ndiye baba mboga ji wil gi baba mboga ji wigi wil go kada kamano baba mboga gi baba mboga wacho ni okone ni listi no. Koro ntiere ng'ato bondiko kanyo ni tiyo gi mama mboga gi baba mboga e manyo mbulu to ko gi kar listi to nyinge makoro nitie gin mana mago man malo. Kada kamano ntiere okang' manyaka ng'ato kale gik manyaka ibed go mondo ibed gi gik machalo. Dikima kwero baba Tony wacho ni amosi to wacho ni country maonge kod pesa mani wacho no yude mana $1,920,000 kende. How do they force a by-elections yet there are hustlers out there who could fill the position? So penyo ni ere kaka ikawo jotelo manyiso yier manyiso ni joma okawo jotelo manyiso yier e gwenge chuno ni nyaka dogi ombulu machielo yier adundo. Kare weche hustlers gi ne gin mana hot air. Openjo kamano. Wacho ni en owuoro. Kasto nitiere jal mabende ondiko nwa ka iluongo ni Jared Nyakie. Jared Nyakie wacho ni ma ne en chiwruok kede yor osiep. The cabinet is friendly based, not devolution based. Wacho ni ma inyisa ni koro nikech ni gwonyo na ng'eya koro an bende wagwony ni ng'eyi to ok ng'eya demba weche mag telo mag kor gwenge. Tanyo mane siasa bati wacho gani ankaro ni gima kele siasa. Nitie gima wacho ni katimo ni kama in be nyaka itimna kama. Onge misawa Maria kwe obed kodi asekonyi mondo anawuoga dhi nyaka be timna kanisingo to mane siasa. Yagora mogi yeno mondo wakaw yweyo kata kamano med ndiko no e nambari 36000 ano namba marwa mar ote machuok kaponi in kodwa nyaka giko erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Bende wantiere Ramogi TV kanyo Facebook nyalo weche gi achiel kachiel. Wayo matin kata kamano pod waduogo kod mathoth e Ramogi TV. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa
the deputy governor of Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa, nikaambiwa, where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa 1:45 mar odhiambo. Buya kod kute maketho cham gin moko kuom achiedh nade mamiyo bando ok nyag makare. Duoko makare en Auxo, Belt kod Uxol Macromix. Som andiko e kor yath mondo ing'e mathoth. Is the shore for the nywele? It's hanikwa. The S silent. Hebu tumado kwa hitio. Himbalas. Imekuwa ikiniembalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, sina tuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Hebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SDM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nakora mongocha kod report mano ya county ma Kisumu, mano governor ma Kisumu ngire Peter Nyong'o.
Wayudo wach ma bende Ngire Peter Nyang' Nyong'o wacho. Kama ni gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang' Nyong'o wacho ni chiwo thuolo makare ne jo Kenya duto okobedo kaluwore kod jotend migepe ma jatend piny Kenya William Ruto yango midhiambo ma kawuono. E oboke manore ute fwambo, Nyong'o omedo ni chenro mag dongruok dongruok mag kor gwenge ka devolution okomi pek ni mar okomiye migape manowacho ni en to katiba ma pachoka. Okwayo piny owacho mondo mi orang machiegni kendo matut telo mar kor gwenge e piny owacho manyien no. Kwa dhi mbele nyakora mga jwang'o bila mago kwach kich koro sechako timo nonro e wi tho mar okil Kamaloka Paul Gisheru mano yudi ka otho e ode bwa ma Nairobi otieno ma piny orugo tich ariyo. Gisheru wachore ni ne oyude ka otho e ode bang' timo romo kod moko kuom familia mage kama wuode achiel ma odak godo wachore ni pod medo yudo thieth e boma ma Nairobi ka gima ne otimogi pok oyangi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, kinde kod osiepe Gisheru koro dwaro ni mondo tim nonro makare yo mapiyo mar yango ka bende tho mare otudre gi yo moro amora kod bura manodhi godo nyime e doho mar ICC. Otieno ma piny rugodo tich ariyo, Gisheru ma odak e boma ma Nairobi e gwenge ma Karen ne oyud ka otho e ode. Obila mag okwach kich mane osechako timo nonro otieno no koro igeno ni biro chako golo wach e wi tho makelo chichno kaluwore ni Gisheru pod nyocha en achich e bura madhi nyime e doho mar ICC. Eric Theuri ma en jata tije mar riwruok kinde ma pacho ka LSK wacho ni tho mar Gisheru nyaka non maber kaluwore kod sigana marach ma osebed gi moko kuom joneno mag buche manotere nyime ICC. By virtue of him having a case at the ICC and the fact that he died and we are made to understand that he was jovial and had even a family meeting just before he passed on, then raises concern to ourselves. And I think the public and the country at large also has a concern. And I think that that is a legitimate concern to have at this particular time, taking into account the history of what has happened to some of the witnesses in the ICC cases. E kar jot mare makare no dichieng' makawuono, nyamburko mag obila ne nenore ka donjo achiel achiel, ka bende onge ng'at moro amora mano yiene chorore machiegni kod odeno. Okil John Haminwa ma ochung' ne Gisheru e bura mane omake e doho mar ICC en achiel kuom jok mane olimo kar dak mare ka wacho ni ne oyudo wach mar tho Gisheru kod buok. I was not a party to the decision to go to the Hague at all. Okay. That's why when he came back, I asked him that, hey, my land friend, why did you go to the Hague? And he told me, Khaminwa, I just wanted to have my name cleared and to be able to move around in the country. And indeed, his children are learning overseas. And he wanted to be able to travel to abroad to see his children without any fear at all. They are young children, and he wanted to be able to travel abroad. Yes. Gisheru ne itudo kod ketho mar rocho nonro mane time wi tulo manomuoch bang' yiero mar higa mar 2007. Burano ma bang'e ne owito oko ne omako mane en jalup jatend piny Kenya kinde no William Ruto kod jafwambo Joshua Sang. Anyuola mare manigeno ni nyalo golo wach e wi tho mare chieng' tich ariyo ne ok owuoyo ka ringre mare to pod okane kar kano ringre mar jok motho mar Lee e boma ma Nairobi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi wacha waburo medo luwo ni mana kaka na wasingo neno ka mano okil Kamaloka mosa yalo buche mathoth kendo sani kamoro mano podo maka makatije yo makare ka bende podo chung'ne yudo ratiro mar oganda. Jidunga Minwa en ng'at ma osewuotho e corridor kata kuonde mopogore opogore ma weche mag chike iwinje kata yalo buche kendo wageno ni kaka LSK bendo singo ni gibiro luwo chenro mar ng'iyo ni adiero yangore kotende gi tho mar okil Paul Gisheru. Beano kanyo mo kuom joneno mag Ramogi wacho ni gigeno ni dhi tim nonro makare kata kamano giwacho ni onge chieng' manose ne
ong'ad bura ne ng'amo nego ng'ato yo moro amora. Wageno ni samoro ma nyalo bedo thuolo mokwongo ma adieri biro yangore kotende gi wach mar nek magalagala ma otimore no. Wadhi mbele nyakora Mgajwang' gi weche go motudre kod Ebola. Kawasudo gi wach mar Ebola en ni piny owacho kokalo e migawo mar thieth olando ni gisebedo akicha e counties moko maromo 20 ma pacho ka e chenro mar gayo donjo mar tuo mar Ebola thurka. Kwan joma tho kaluwore kod tuo Ebola medore e piny Uganda ka piny Kenya olando nono jowuoth madonjo e pacho ka. Judith Omondi oloso liponi yo machalo kama. Piny owacho ma Kenya rido okenge mar geng'o midhusi mar Ebola. Nyaka sani jokanyo mag migawo mar thieth koni onge jal ma oseyudi kod tuo ni pacho kae. Mak mana ni nyaka jo Kenya orido kanda e keto okenge mabiro geng'o tuo ni kuom donjo e piny Kenya. The country has not reported a case of Ebola. It is important, but that does not mean we lower our ante. We need to ensure that our antenna is at maximum so that when that case eventually comes, we can be able to pick it early and ensure protection of the public. What we are here to affirm to the nation is that indeed the country, with all the lessons learned from COVID-19, we are equal to the task. Just have fears for nothing. Reassure Kenyans that indeed it is manageable and we can do it. Director mar chenro mar thieth Dr. Patrick Amoth okoni Kenya ni mana kod thuolo mar pimo Ebola e kar timo nonro mar weche thieth mar Kemri ka chenro nitie mar medo kuonde mamoko mag timo pimno. Now we have designated Kemri as our laboratory of choice for diagnosis. However, because of biosecurity and biosafety requirements, because of this highly infectious pathogen, if it lands in the wrong hands, you know potentially what they can be able to do with it. That is why we are narrowing the number of laboratories for case identification in the early phase. Kotenore kod chanjo, jakanyo mar riwruok mochung' ne chenro mag thieth e piny mangima WHO Shem Kipton okoni chanjo mar kido mar Ebola mar Sudan manie piny Uganda poko puodhi kaka mano matiyo maber. Mak mana ni gini e yo mar manyo chanjo manyalo konyo Uganda e kindeni. The vaccine that we have, we do not have evidence that it's protective against this particular strain. However, there are ongoing development of at least 7 other vaccines which are targeting this particular strain, and WHO is working to expedite the process of evaluation to ensure that should it be required, then it will be available in the shortest time possible. Jopiny bende koro osieme mulo dend joma otho ewi wach ni ginyalo bedo kod tuoche ma ok oyangi. Avoid touching or cleaning dead bodies, especially where people have died of illnesses of unknown cause. And it is important for us to be able to pass this information to the healthcare authorities so that they can be able to assist in a dignified burial by offering the necessary protective packaging before burial. Ikwayo jopiny mondo tudre kod jochiw thieth e namba mar 719 kaponi gin kod chich ewi tuo mar Ebola. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kero tenge mag motendre kod thieth nyakora Mgajwang' wang'ie mago magarita mapacho kaka majodak e kaunti ma Turkana pod nigi midhiero mokalo bang' nek ma ji 11 manotimore Turkana East ngeso gotieno. John Kisoi en achiel kuom apisa magarita boro manowito ngimagi e monjno. Familia Kisoi okuyo ka giwacho ni piny owacho mondo mi orid chenro magarita kwe mar thiro monj ma kinde ka kinde. Wachore ni jokuo mag jamni ema notimo monjno. Midhiero kwako gweng' ma Kuikui kar chung' od bura ma Baringo North e kaunti ma Baringo. Gilalo wuodgi John Kisoi magiwacho ni e siro madalagi. Kisoi nonegi kod jokuo jamni e monj manotimore ngeso mokalo e gweng' ma Namariat ugwe ma Turkana. Na habari ilitufikia kwa uzito zaidi. Bata sahi hatuna nguvu ya kuongea, hatuna nguvu kabisa ya kuexpress our feelings. Wanatuambia anakuja nyumbani leave. Alikuwa anatuambia anakuja leave, hata tayari alikuwa amepata barua ya kukuja leave. So alikuwa anatupigia simu mpaka the last minute. Sasa tulikuwa nangojea yeye akuje nyumbani leave. But mpaka saa hii tunangojea marehemu.
Ndalo machuok bang' iko min-gi, midhiero machielo ochako lemogi. Ni juzi tu tumemzika mama. Tumemzika mama yetu tu juzi. Bado tuko na machungu. Chuny lit okwako gweng' duto, jodongo, mine kod nyithindo okuyo ka gitemo hore giwegi. Mama yao umeenda, papa yao umeenda, na mimi na baba wengine mpaka hapa. Na huyu kijana si tunasikia ameenda. Yeye ni tegemeo kwetu kama family. Anyuola mar John Kisoi kwayo piny owacho kokalo kuom jatend piny Kenya William Ruto mar donjre wach ni wirani monj ma kinde ka kinde osiko kelo lal mar oganda kod jamni. I want to call our president. Let us take courage. Let's make a decision that will change things in this country. I am a believer of His Excellency President William Ruto and his deputy that they have a serious plan that can end this matter once and for all. Kisoi oweyo chien nyithindo 4 ka chenro mar iko ringre dhi mbele e gweng'no ma Kuikui. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Osuda ne Lydia gi mago matimore kor gwenge wa koro kowuok e gwenge mag Baringo gi Turkana kocha. To wadhi e alwora mar Nam Lolwe kata Victoria. Ng'iye mago matucho ka nyakora maga juang kama ler mar oganda en achiel kuom okenge mag geng'o tuoche mathoth. Tend pinje kod riwruoge bende osebedo karido ler mar alwora kod mano mar ji. USA donjo e winjruok kod riwruoge mopogore opogore mar chwalo dongruok kotenre kod bero ler e alwora mar Nam Lolwe. Winjruok makamano nyakora mogigeno ni biro golo sir mar omenda maromo bilion 2.8. Kendo chenrono ibiro time counties kaka Kisumu, Siaya, Busia, Kisii, Homa Bay, Kakamega, Bungoma kod Migori. Pesa ma chopo milion 24 mano dola mar Amerika. Gi Kenya onyalo bedo bilion 2.9. Serikandewa kata piny owacho mag gwenge miluongo ni counties okosebedo kakao pesa moromo maber kaketo e weche mag alwora kaachiel gi ngima mar joma mine. To mago areas ma owach ni ber ka wakete pesa nikech sama gigi ok watimo to nitie tuoche mang'eny ma ok wanyal geng'o. Goyo minyaga oko kata idhi e bungu to idhi losori gi piny masani higa ma wantie ni ok onego bed ni pod timore gi piny moyudo loch. Let us support this project by ensuring that we put some small amount in our budgets. We don't know, maybe after 5 years, USAID will not be with us. So what happens? We want this program to continue because it is a program that will help change the lives of our people. Wadhi mago motenre kod weche mag dho nam ahinya dho nam Masori gwenge ma Migori. Geno mar jolupo e dho wath Masori dhi tiyo kod banda mane oyaw medo mana duono kanya kasani pod ok ginyal tiyo kode. Jojuma luo gero banda no mabende no kao milion 140 kod gimomiyo jolupo ok ti kode nyaka sani. Ng'wen mar dwe mar 8 mar higani neno odiechieng'no mar mor kaachiel kod geno ne jolupo e gwego mag Nyatike. Odiechieng'no jatend migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod Peter Munya ne oyawo banda mar rech e dho wadhno Masori mabende oger kod omenda maromo milion 140. Tasaidia wavuvi kuongezea value kwa mapato yao ambayo hapo mbeleni hawakuwa na hiyo nafasi, kwa sababu facility kama hii ya kupeana facility ya landing ya processing. Kata kamano genogo mag jolupo mane gintiere godo ni bandani dhi tieko midhiero mopogore opogore magisebedo ka gikalie ma oting'o mano makethruok mag rech nyaka sani koro pok ochopo kare. Sani koro chuno ni ais wang'iewo nyaka siling 1,000 gunia ma ok onego bed ni watimo ni wadwa omo wang'iewo to wan gi gimo onego bed ni waloso go kendwa. Waneno pek mar kuma wanyalo kane rech kwa godo nam onge. Oningo bed ni loso nwa iska, oningo bed ni wabedo gi gari ka maka rech wadonjo ka to nyalo bede gari. E kinde mar lodo achiel mokalo nyaka ne yaw bandani koro pok ochako tich nikech onge mar stima. Stima onge, koro ok wanyal afford fuel mar riembo
operation maka. Koro wase wuoyo mondo mirwak ma stima mondo to chakre. Jolupo e dhowath Masori wacho ne gineno lit ka koro nyaka sani pod gikale midhiero mopogore opogore ka bandano monego konygi to nyaka sani koro pod olor. Sama ne minister biro moga oya ot, jolupo ne nigi moni immediately gidhi chako tiyo gi odni mondo gichak neno ber. To nyaka sani pek mane wan godo kane odni onge cha pod nitiere nyaka sani kech onge step mosetimore kata gimoro amora ma dhi mbele nyaka kawuono. Kata sani ka un ka uneno ka gigi olor, kacha nonego bed no yaw, udigi nonego bed no yaw kuonde gi te. E sama jolupo koro to lemb geno ni mondo kochino madongo koro chak tich. Kwayo mar gima duong' en ni chiro ni madongruok kik obed kaka moko mag piny owacho mabende osekwamo kuom gima thoth e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mokwaya e kaunti no ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama pod waluwo ni wach masira mano timore mano marapaya. Kwan mar joma owito ngimagi koluwore kod masira marapaya mangegu koro oidho nyaka 10 to ka japuonjre moro kod miyo lalo ngimagi e kinde mane giyudo thieth. Komanda mar obila ma Homa Bay Samson Olekine oyango ni ji ariyogo noyudo hinyruok marach kendo nowito ngimagi e od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Jopuonjre ariyo gin moko kuom jowuoth 10 moyangi ni nowito ngimagi e masirano. Masira ma kochno endo nyotimore nyoro godhiambo e ndara matudo Kendo Bay kod Homa Bay bang' ka loch mauta nyotumore kod nyamburko ma nyoting'o jowuoth. Ramogi ntulna bende wakayo machielo ka umedo oro ote mag lit kod kuyo ne familia mag moito jogegi e masirano manotimore Homa Bay konano ma ngegu. Ngage sani ji medo oro paro mopogore opogore kotenre koda chenro kata weche manyien ma wakelo kama Ochieng' Jakosege wacho ni en bende owuoro kaka weche mag regional balance okoneno e bede migepe ma olanda jotelo magi kod jatend piny William Ruto. Pio Ndwari manokega dalo wacho ni en bende owuoro ahinya ka aneno ka jal ma bende ondiko ka wacho ni to wach mar devolution cha to kodeo mano baba papa Woodwang Apala Kabondo ka entiere gwenge ma Kisumo. Kabiano engineer Omondi Akelo kantiere mano ka nyakwar nyapi kantiere Kadongo Kabondo. Kanyi miluongo ni Badoa Construction wacho ni en bendo kete mana ka Ramogi TV. Collins Junior Awade kantiere Bondo Siaya County bende wacho ni entiere kodwa e chenro ni ka bende aneno kanyo ka Phil Wood Merito wacho ni ka gimoro wuok to cham gi wadu okomora ahinya gi wache ma bende ka kotimi yiero nikech okwed joluo ma Nyanza. Awachno bende wacho kila luwach ma Jakiranda wacho ni gima nyaka wang'e kaka oganda ne lokruok nyaka bedi piny nyaka bede piny koro wakawe mana kaka obiro. Osebiro kaka obiro nyakorom gajwang' wadhi yo matini kata kamano James Opondo japich osekore makare gi weche go mag tuke kete mana ka Ramogi TV.